Chomae, da koni ni an adwaro ni both jogi mondo bedi. Party ni nyaka bede gi joma tindo gi. Ma bende wacho mekgi niwach gine magin kisasa. Kata jakom nyicha nowacho ni yawa nyaka kata kwa dhi betie nyaka waluong Gen Z gi, nyaka waluong youth. Niwach sani gine magibedo gi over 60% ma population ma wan go. Omiyo we must bring them on board. Although wan kata gi youth league marwa to nyaka wakaw oganda gi mondo kata ka face mineno ei ka gik matimore gi ineno youth neno ng'ama gi identify go ei gino. Mano to me is a passion. Niwach mano eka party ni dhi bedo gi continuity gi future. Koro miyo ana wacho ni mana mayot ni jogi duto ka ber sama pod wan gi mirima manie gineni onego wadwa romburu wate moloyo leadership kaka ne jakom timo gacha. Akia gimomiyo ji dwano we ways mane party founder wa and leader watimo ni mondo wadwa romuru wayo out niwach wane jotelo to wan monego bi direction ne joma ni ODM. Na sani ke dhi kama maji penjo to wadhi nade, wadhi kanye, ang'o matimore, ang'o mawachore. To ng'eni wan party maduong' nyaka grassroots nyaka malo. Koro nyaka wariw wi jogi te mane dwacha.